Are you a real person? Achije adeko maki kitudo kod bedo gi kweth logo mauta mowuok e odundu mar kambi mar Kenya Pipeline Kisumu. Achije go maki bang' ka nyocha nogogo no bur moro miloge mauta e kadak malolwe kendo nonro dhi nyime ka penjo maduong' en kaka kuo makamano nochakore kendo kaka ne time. Millicent Adhiambo gi mathoth. Ma en kalore kod nonro manyocha itimo bang' obila kod jopiny fwenyo ni nitie kaka achuth moro ne othedho kendo chomo odundu mar logo mauta kochomo dalane nyaka itangi mar dag taka kowuok e odundu mar kambi mar mauta Kenya Pipeline. Wach makamano fwenyore tok mauta go ne muomo kod teko modhuro kendo chako mol oko otieno mane piny orugodo chieng' tich ariyo jumani gino mane oweyo ka jopiny moko ne logo mauta no mong'ere kod nying mar super nyowuoyo. Bang' obila ne chopo kanyo kendo yudo ka weg dalano ne oseyuyo ng'wech mandach gi ok nen. Ne gichako timo nonro matut ewi kuo mar mauta no kendo achije adek sani koro osendhi mana kaka ilero kod osipidi ma Kisumu Central Peter Mulai. Tulishika watu watatu ambao walipelekwa jana kotini na tulipata miili mbili ambazo zilikuwa zimekufia hapo ndani na zote tumepeleka Ramogi Ogingodinga mochari ikingoja kuwa identified na pia ikingoja kuwa kufanyiwa postmortem to ascertain exactly the cause of death. Hiyo kesi bado inaendelea na uchunguzi. Ni ile kitu tunataka kuambia wananchi ni kwamba hiyo crime ni hatari, unaweza fungwa maisha ama unaweza kufa hata pale ndani kwa ajili ya mafuta. Ni hatari. Jodak malura malolwe kanyo to kane loso ewi wachno giyango ni wach makamano ne ogoyo gi nyang'eng'a kaluore ni dalano mane logo e mauta no ne onge kod gino mane nyalo nyiso ni maundu makamano ne dhi e nyime. Onge ng'ano gik matimre adier nikech nochiel kaka nochiele no onge kana nyadonyo. Koro lokno ne lo achiel gi koni nopogo lokno diere kamae. Koro constructor mone tima ne gedo data sama kata gin begi negi kia gima timbe data side. Na wabuoka inya kwa neno ka fuel wuok kanyo koro wan wang'e ni maybe pipe ema olepoka. To nok wang'e ni gima kamano nyalo timore ya kanyo. Nikech ka jomo osebedo wa kanyo ko kwang'eyo kata nasebet kama tin to kwang'eyo gi. Nen boko apoka neno gi gande. Gimedo bende ni gima ne okaw gi giwuoro ahinya en ni tangi mar dag takano kopogre kod wach logo mauta e tok chik bende nolokore kaburini bang' yudo ringre ji ariyo mapoko yangi e seche mane ikunyo kar maundu no mar duoko mauta no e kambi. Kata kama itini no gol kanyo to be no buogo an to jogo to yudre kuno nade kata gi to ma ang'o mokelo to gi ne iye kuno ke wang'e maler nyaka sani. Mondo ni fweny kan mafuta nitie is not easy. For the people who have experience about these things and this is not the first time. Kata pan kata kijana moto jende motogi okafan mamargi lakini makore ndalagi mar prangwe no sochopo. E seche manono podhi nyime ringre ji ariyogo mane ude dag takano ne oseter kar kano ringre ma Ramogi kama girito e bero. Achudhi adek mane osendhigo igeno ni biro chwal e nyim doho bang' ka jang'ad bura maduong' Chief Magistrate Dickson Onyango osebiro puodho andika mar obila mochung' ne nonro no madwaro mondo odin ne achijego kuom ndalo 14 mondo konygi e timo nonro kapok orang buchgi kendo ng'adnegi bura. Bende achich machielo maitudo kod maunduno mar logo mauta e tok chik pod nitie ng'wej pondo kuma obila pod luwo ndache. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.